Kenya oikore ne hingo higni 35 mar odiechieng' Sabasaba ma en rapar mar sigana mane jo siasa gi jokenat joganda ondiko e kedo ne demokrasia. E Sabasaba mawang'ni weche okikore kamoko kuom jopiny dwaro ni obag ng'anyo mar medo sundo sirikal anyate ewi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo. Tendo obila e kauntis mopogore opogore kata kamano to dagi puodho milome mane ochwal ewi ng'anyo ma igeno bagi e pacho kae mar Sabasaba. Ten migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende onyiso jopiny onyakwe ka wacho ni obila biro rakore gi jonjore ma biro rocho kwe e kinde ng'anyogo. En ng'anyo ma osebed kae gido wachne gi moko kuom jopiny kaka rapar ne odiechieng' Sabasaba. Moko kata kamano to neno ni ng'anyo ok e yo. Ng'anyo mar Sabasaba ma ichan bagi wuok tich tarik 7 dwe mar 7. Moko kuom jochan ng'anyo wacho ni gidhi tiyo gi odiechieng'no e keto sirikal tesre kaluwore gi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jopiny. Kata kamano, jotend obila mwaloso gode moko kuom gwenge ma pacho kae angoni pok giyudo milome kata kwayo mar ng'anyo ma kamago e kaunti ma Nairobi. Jatend tend obila ma Central Stephen Okalo yangoni onge milome moro amora ma osechwal ne obila ewi ng'anyono. To kata kamano gin giseketo ikruok makare ne gima nade ma jong'anyogo biro timo. Ma bende chal mar weche kaunti ma Kisumu kama OCPD ma Kisumu Central Peter Mulai olero ni onge milome moro amora ma giseyudo kotenre gi ng'anyono mar Sabasaba. Kata obedo ni nitie report mane osego ka obila kaka milome ne ng'anyono e kaunti ya Mombasa, milome mane ochiw gi Bradley Ouna, OCS matesendo obila ma Central Mombasa Sylvester Wambua ochungo ng'anyono ka owacho ni maling'ling magiseyudo siliko ni nitiere jomaundu machano donjore e ng'anyono kendo kelo tulo. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ma olose kaunti ma Meru to kone jogo machano dhi ndara ni kik tim timbe njore kata maundu kendo kik giroch kwe mar oganda. Murkomen wacho ni jopiny omiyo obila thuolo mar keto arita kaka winjore. Hii demonstrations ya siku hizi hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita, kuchoma kotini, kuchoma police station, kuchoma administrative units. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani.